Tim mar KCB RFC nie thuolo maber motelo ne tuke mag Dala Sevens machakore ayanga kiny e lap tuke ma Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo Kisumu. Maeri en tielo mar ariyo mar National Rugby Series. Timno nondiko jatugo ma wendo Nigel Amaitsa manokonyogi loyo tielo mokwongo juma mokalo. Bang' loyo tielo mar Prinsloo Sevens e boma ma Nakuru, KCB machal ni imiyo pek e tuke ma kiny machakre Kisumu ka bende gidhi siro loch margi e tukegi mane giloyo season mokalo. KCB bende nondiko jatugo moro manyien David Nyangige kowuok Impala RFC kama erie thuolo mare mokwongo modhi tugo ne KCB. Tielo mar adek dhi bedo Kabeberi Sevens Nairobi kaeto Driftwood Sevens madhi timore Mombasa.